Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada ranyisi mar surrender. Agoyo ne Nyasaye maduong' erokamano gokinyi sani moyie mondo wawuo e wachne. Kama intie minenano, adwa ni mondo awachni ni wadwa ni wasom e muma mar Ruodhi mokwongo 18 wachake 25 wabiro dum kamano nyaka wanagikie 36. Asomo kama. Elija nowacho ni jonabi mag Baal niya, Yieruru rwath achiel uyang' mokwongo nikech ung'eyo nikech ung'eny. Eka uluong nying nyasachu to kik umok mach. Omiyo ne gikawo rwath mi giyang'o kendo ne giluongo nying Baal chakre okinyi nyaka odiechieng', ka giwacho niya, Baal, yie dwokwa. To ne onge dwoko kata matin. Koro ne gichokore achika ka ne gichikre achika ka giluongo ka giluoro kendo mar misango mane giseloso. Kane ochopo odiechieng' tir, Elija nojarogi ka ngeko nyiero kawacho niya, Koguru matek, donge en Nyasaye? Dipo ka wach moro pod ogale, kata odich, kata odhi wuoth. Kamano kamoro onindo. Chieuru! Omiyo ne gimedo kok matek ka ging'olore gi pelni kod ligengini kaka kit timgi nobet nyaka rembgi nochwer. Odiechieng' tir odiechieng' tir nokadho, to ne gimedo dhumore nyaka sa michiwoe misango mar odhiambo, to ne onge dwoko kata ng'ama dewo ywakgi. Eka Elija nowacho nigi niya, nowacho ni ji niya, suduru ka, mi ji duto nosudo machiegni. Noloso kendo mar misango mar Ruoth Nyasaye manomukore. Nokawo kite 12 maromre gi kwan mar dhood yawuot Jakobo, jal mane wach Ruoth Nyasaye obirone niya, nyingi noluong ni Israel. Kitego nolosogo kendo mar misango ni nying Ruoth Nyasaye. Nokunyo bur molworo kendo mar misango. Burno dine rom ting'o migeni ariyo mag koth ngano. Adhi e 36. Kane sa michiwe misango mar odhiambo ochopo, Elija janabi nosudo machiegni mowacho niya, Ruoth Nyasaye ma Nyasach Ibrahim gi Isaka kod Israel, yie mondo ji ong'e kawuono ni in e Nyasach Israel, kendo ni an e jatichni mosetimo magi duto kaka iwacho. Dwok, dwoka Ruoth Nyasaye, dwoka mondo ji duto ong'e ni in e Nyasaye moloyo moloko chunygi iri. Eka mach mar Ruoth Nyasaye nolwar motieko misango kaachiel gi yien gi kite kod lowo kendo noyu nonywayo pi mane nie bur pep. Kane ji oneno gima otimore, ne gipodho piny auma ka giwacho niya, Ruoth Nyasaye Nyasaye, adiera Ruoth Nyasaye Nyasaye. Elija nokonigi niya, Makuru jonabi mag Baal, kik uwe kata achiel tony. Ne gimakogi mi Elija noterogi mwalo e aora Kishon monegogi kuno. Adwa some malach matin mondo mi iwinjo gima adwa wuoye. Elija ne en janabi e kindene kendo timo gik madongo adiera e piny Israel ma onge ng'ama jakristo ma pok owinjo kuom Elija. To Elija e kinde ma ne en janabino noyudo ka nyiseche ng'eny e piny Israel. Nitie nyasaye ma niluongo ni Baal. Thothne ne gin gik mopa mochwe kata molosi e yo machielo, to nitimo nigi misengini kilamogi ka chwo gi mon kod nyithindo gi rawera gi yawuoyi gi nyithindo matindo kulre nigi tiyang'e dhok gi diek kitimo misango kiluore. To ne en gima olosi mopa mochwe maonge kore. Koro Israel oyudo ka yware e weche mag kere Nyasaye monego lam. To Elija nochopo kama okoni a kawuono to ji orade e lela. Wan awuotho e par ariyo nyaka karang'o? Wan awuothie nyiseche mang'eny nyaka karang'o? Nyasaye achiel ema dong' e Israel, ok bi chak dong' moro. To kindeno ne nitie ruoth miluongo ni Ahab. Noluongo mkutano maduong' e alap pap. Pawni ema nochokie paro ka ji pok ochopo e got Kamel kama nidhi timie misango. To ji nowinjore nikech ruoth kogolo wach to ji nyaka luw. Yowuoyi gi chwo noidho wi got. Jonabi mag Baal 450 noidho wi got. Kamoro kamoro go kore. Wacho ni marwa ema dhi bedo jaloyo. Kawuono koloyo mar Elija to Elija wanego gi jo-Israel te malamo Nyasach Elija. To Elija be wacho ni kawuono ka Nyasachwa oloyo to Nyasach Jobal gi Jobal te inego. En wach mane odhi moyware ma ji ondikore. Wach mapek momiyo gweng' nobet gi huma. Koko ne nitie. Elija ng'at achiel kendo timo neno kisomo malo ni chal modong' kende owinjo kodong' kende to jachir e piny Israel mane osekethore ga njawo mane ji osechako lamo nyiseche ma ok madiera Elija pod jachir sama ne Ahab oluongo wach ma ji obetie wi got Kamel. Osiepna nokel dhok ariyo machwe ma ruedhi. To Elija owacho ni mokwongo, nikech un ema ung'eny, kawuru rwath achiel uyang' e lela. Kawuono Nyasach Israel idwa ng'e ni en mane. Jogi noloso kendo kaka ne gijaloso pile mag-gi mag misango. Gikete dhiang' moseyang' ma pien ogol modong' ring'o lilo. Ne gichako ywak ni nyasachgi mar Baalno. Osiepna sa achiel kalo. Yowuoyi ywak ka gila ka giluoro Baal. Giluoro kendo mar misango ka gichikore. Pod giparo ni ber. Seche ariyo kalo. Piny oling'. Polo oling'. Rumbi oling' nyaka yamo. Onge dalili. Seche 5 nyaka ochop odhiambo. Ei, Nyasaye maonge ma ok duok ng'ato adagi. Sama nosetamore, Elija jal mong'eyo Nyasaye mar adiera owacho ni to mit konindo. Jothurwa, Nyasachu nindo koso dhi wuoth? To konindo to chiwe urua. Piny oling'. O gikoni o Nyasachwa ni oluoro remo. We wachak ng'olore gi kite kod pelni. Osiepna jogi nong'olore. Onge duoko. Ochopo odhiambo, Elija jal mopong' gi miwafu mar polo, mopong' gi teko mar injili, momako yie ni Nyasach Israel to ngima kendo tiyo. Okawo Kendo mar misango maginie pile. Okawo kite 12 manyiso joka Jakobo. Nokawo dhiang' mar wath manowe modong' achien to yang'o to kengo vipande 12 to ae bang'e to koni joka odhi otuom pi oolie kendo yawuoyi notuomo pi gi wigi kisombo ikelo Elija ling' owinjo ka miwafu mar polo opong'e mang'eny ong'eyo gi chunye ni Nyasachwa ok jamiriambo apako misingo mar lweny ok obadhe kaka nyiseche mag Baal timore kaka joma ne lamo Baal timore en gadiera gi Nyasache noluoro sama noseket pi mool Elija nowuoyo gi Nyasaye okoni Nyasaye Nyasach Ibrahim Nyasach Isaka gi Israel Ee, misango oseyie koro winji nyisri ni inie Nyasaye mar adiera kawuono Israel mondo ong'eyi dakika no mach nowuok e polo molwarie yien molwarie misango gi pi pi manool cha nolokre petrol mowang'o misango morumo te Elija nogolo chik ni nyi joma lamo nyiseche mag Baal omak te nomak motergi aora modhi oneggi gima dwa nawuoye kodi mondo iwinji Elija modong' kawuono en in jal ma weche oseluoro e dala kama idake nitie joma lamo nyiseche mag miriambo miseche mag nek miseche mag nawi kod bilo miseche mag ndagla giyang'o dhok gi diek pile samoro iyang'e otieno tir sa auchiel kigolo pien tisembe koonge pien e dende kochimo dhorangach iluongo go nyingi mondo iran mago onge nyiseche mag Baal onge samoro awuoyo kodi to ji adi mosebuogi ni mae wang'ni kitimo to wanegi ni giritore kod gik moko mofwadhi we thagori los ni Yesu kendo mar misango enie le manoyang' Yesu wuon kiloso ne misango kata nolos misango dalau mag bilo motamore ni ji ok nyal kalo higni 40 yowuoyi dhi adhiya to kochopo 35 to githo wagogi ni be kamano winji misango no nitie machielo manolosi e got Kalvari Yesu ja Nazareth en e ruoth manoyang' Kalvari tir chieng'ono dhoudi te ma Israel ne nie Kalvari gineno kaka Yesu itimo dhoudi 12 mana kaka ne ginie kite kata adwa nawach ni owadwa ok odewore ni jogo osetimo ang'o kata gisethiro dalani mochopo piny dala mane nigi huma dala mane ji ong'eyo higni 20 mokalo un e mier mane idewo e gweng' kanyo to ere u apako goyou nitie kendo mag misengini manolosi samoro kapok onyuoli. Onego inon osiepna. Kwerewa ma nonindo gi deyewa ma nonindo nitie kite mag misengini mane giketo e mier moyang'ie gik moko ma jajuogi oninde. Ji nomadho remo manumu gi wen kigudo go dalau iriso go dala. Hey! Weche mane giwachogo ok oruchore, nitie ema thago kothu omako weteni oringogo koni. Weche mowachie kendo mar misango mag jochiende, jachien miyo teko tiyo jomoko, kata inie Mombasa kata Nairobi, gik mane owachi, rombe gi diek mane oyang', ee olokore e dala utir. Okia ng'ama osomo, okia japesa, chunjego kochimo dala osiepna kodonjo kama jandulume miyudo kodonjo janeke miyudo kodonjo otamo nyiri matindo gi mon yudo nyithindo kodonjo wasumbini emiyudo e dala maonge mon kodonjo nyiri emiyudo maonge dichwo winji kendo mar misango molos dala hu ka kwaru kuma ne wae kendo nokoling' orach ineno ka jogi ng'adre gi kite gi pelni mondo remo owuogi tiende ni nyisechego dwaro remo nyaka remo mar dalano wuogi eka orisogi kendo dilogi ok bi nyalore awacho ni dwaro jal moro mowacho ni ka jogi loso kendo mar misango abende aloso kendo mane olosi e Kalvari aywayo kendo mar Kalvari ka aywayo Yesu tipo ma jogedo ringa nyalo mar Nyasaye teko mar jomowar achimo Yesu tir enie mach ma kolwarie misango to owang'o pep obed bilo owang'o obed nawi owang'o obed juogi mag unwa owang'o obed juogi mag sewe owang'o Iwinjo? Awuoyo gi jal modak e ot achiel gi ji par. Inyuolo yowuoyi gi nyiri kod chuori. To nitie tuo maluorore e odu ka. Ka en presa to mako ji ang'wen. Tuo sukari omako ji ariyo. Hey! Ayalo ka mondo iyud kori. Ing'e ni Yesu nigi teko. Okil kama loka. Buche mane oyalo otieno mondo ngimani okethore. Yesu e loya. Obiro yalo gi te. Gima jodongo noloso. Gir gunda. Gir ojuok. Gir oyare. Gino rach. Nolosne misango mar kendo. Otamo jodala uting're malo. Oketo ji gi ran kod ura. Kata ng'ato somo to chalo ng'ama ok osomo. Okelo ura mapek. Jogweng' wuoyo. Anyuola wuoyo. Awacho ni nitie kaka kendono inyalo muki. Kawuono wasiki biro tere dhaora. Gidhi rumo. Nyasaye en achiel. Nyasach Israel. Nyasach ono. En emodhi dong' kilame. En kende. E Nyasaye mar adiera. Oh! Elija noyange lela. Lija noyango Nyasach Israel. Ukoni jolweny. Uneno. Okamoko mach. Mach owuok e polo. Wacho ni we thagori gi joma lawre kodi. We thagri gi joma dwa tieki. We ketho kodgi. Ng'ama owar mopong' gi Yesu tir. Kata jodala wuod jok ni dwa rani. Githagore. Nyasaye biro kedo ni osiepna. Nyasaye biro chung' ni e lweny. Nyasaye no biro chung' ni e kiewo. Kata jodala udwa rani mondo puodho odong' nigi. Hey! Jowadwa, utimo marach. Urano jomoko onego ran. To gimitimo no, misach richo en tho. Ka ok idok ir Yesu ibiro lal. Dwa ni ne Yesu. Kata richo ni kwar ka remo. Obiro luoke motar kaka thuluji awachoni. We gede chandruok. Gede ng'wono. Yesu osebiro kawuono e mier mane olosie kete mag misango mag jochiende kata obed jochiende mag Illuminati kata obed jochiende mag devil worshiping. Hey, nitie teko, nitie teko mar Yesu thuon, nitie teko mar jomowar, nitie teko mar loch biro kelo mach biro wang'o duto te manosepangni kata ich mimakono nosepangni biro wuok ibiro wang' mipango Satan ot mane ichako gero modong' e Clinton kata ji nowacho ni ok bi nyalre ibiro kalo Clinton Bed jachir, mach dwa wuok e polo, biro wang'o gi wasigu te. Tuong' gi pak, loch gi teko, dog ni Yesu nyaka chieng'. Riaria badi kochimo TV. Awinjo ka much Nyasaye osepong'a. Onego alam ni Yesu sani gokinyi. Tima tima lweti. Nyasaye maduong' e nying Yesu Kristo. Neno mama morie bade no. Neno dichuo morie bade. Ineno kijana morie bade no. Nyasaye maduong' kata nitie kendo mar misango mar jokabal mane owang'ie dalagi momiyo ngimane rach. Yesu ja Nazareth, chim dalani gi toir, gol mach e polo, owang' misango ka misango, ogol misango no oko. To in e misango mane okel, misango mar Pasaka, chakre sa 3 nyaka sa 9, in emiwinjori, tekoni oloyo, nyaloni osiko, warruogi nigi huma. Par mamano, par kijanano, golie okol mar Satan. Apako Nyasaye maduong'. Jehova mar lweny, seche ochopo ma koro ne rie badi ni jotich Nyasaye, riena badi Nyasaye maduong' ni Bishop Paul ma wuod Ogembo ma jaka Kakdhimu modak e piny Nairobi Kibera. Chungi dichuogno kod chiege, chungi ministry Nyasaye, Nyasaye maduong', chung'na gi Sila ma wuod Ramogi. Nyasaye maduong', apako misinga mar lweny. Dichuogno kani Kibera e kambi mar Kupa, chung' kode kanyo, sire gi ode kod chiege. Nyasaye mar yuoro parna ndaga ma nyakwara Roto ma ja Kasipul, chung' kode e lweny kod ode, sire gi chiege gi nyithinde. Tuong' odog ni simba, parna die ma nyakwara die ma Jaramogi modak e piny Migori to yalo injili e piny Kibera. Chung'na gi dichuogno, chung'na gi ja injili no Nyasaye. Apako nyaloni mosiko. Erokamano. Chung'na golale Nyasaye mar yuoro. Chung'na golale Nyasaye. Chung'na gi Amos Nyasaye ma wuod Odero manie piny Kabiria. Chung'na gi Collins Odero. Nyasaye ma wuod Ugenya kanie piny Kibera, chung'na gi Collins Obul, Jehova mar polo, chung'na gi Caleb Juma, Nyasaye ma wuod Okoth, ma jasuba modak e piny Kibera, mayalo injili, chung'na gi dichuogno, chung'na gi Joshua ma wuod Nun ma jayimbo, Nyasaye maduong', chung'na gi dichuogno Kibera kanyo, chung'na gi Nyasembo, Nyasaye kayalo injili e piny Kibera, chung'na gi kanisa mar The Finished Work at Calvary manie piny Kibera, chung'na gi jogo jolweny manie Kenya mangima, chung'na gi Grace madhako kanie piny Kanyamkago. Aselami Ruoth ka an gi yie ni kata lolwe ka be igwedho miting'o malo. Parna Nick, parna Chris, parna jolweny te manie lolwe ka. Aselamo ka an kod yie ni setimo e nying Yesu Kristo ja Nazareth. Amen. Shalom. Asebiro Yesu na akulora.